CP Evans, ang'eni weche gi mag zero rated kaachiel kod exempt in bende digo mar mondo mi mede pachi kanyo. Kata kamano, kwang'iyo mano summary, mano mar budget, mano mar higani, kaachiel kod weche go mag finance bill, ung'eni kosesom budget odiochieng' ma kawuono, to nitiere paro mar chik mabro bedo ka konyo mar mondo mi one kaka koro inyalo choko omenda, mabro bedo ka konyo neno ni budget makamano otiyo e yo makare. Kata kamano kwang'iyo finance bill nyaka sani wanyalo wacho ni okochiwo wanyalo wacho ni ler malong'o moko kuom usuru ma pacho kae. Kata kamano wanyalo wacho ni jogo ma nitiere sekta mano mar loso mwandu kata manufacturers kinde mathoth yuda child nade ahinya to mago mag VAT ma iketo input kata wanyalo wacho ni input kata export levies ma kinde mathoth gitiyo godo mang'eny ahinya. Kata kamano koro penjo nyalo bedo ni ere kaka wanyalo wacho ni lokruoge ma itimo usuru kata taxes makamano ahinya to mago ma ichwalo kod paro mar chik mar omenda kata mano mar finance bill, ere kaka obro bedo ka okonyo jogo ma nitiere sekta mar loso mwandu ahinya to kotudore ni seche moko giloso mwandu to ok gi supply pacho kae, moko kuom gitero nyaka pinje maoko, ere kaka onyalo kelo wanyalo wacho ni piem kata competitiveness. Ero kamano ahinya. An kang'iyo chik mar omenda ma 2025-2026 ma 2025 mochakore sani madwa tayo budget marwa mar 2025-2026 nitiere okenge mosekawo mondo me promote go the manufacturing sectors, to nitiere okenge moko mosekawo be moko be ahinya. Mokwongo, ing'eni ultimately the final product ma manufacturers wa otimo Kenya ka kata local assembly mag timo Kenya ka ginyalo bedo consumed gi jo Kenya kata ginyalo target kodo the markets maoko. Koro one of the factors maging'iyo gin factors of production. The inputs ma manufacturers nyalo yudo be ginyalo yudo gi e nengo moyweyo kata ok e nengo moyweyo. Mokwongo anyalo wacho ni one of the factors manyalo bedo godo ni yudo ko gik moko e nengo moyweyo mana kaka nasewacho chien kacha en ni kopo ni nyalo produce gi at the least energy cost possible. Mano biro miyo ni manufacturers magwa nyalo loso gigegi e nengo moyweyo. Mar ariyo, it even in terms of infrastructures mana kaka nderni kata gik moko ma a compound process madhi miyo gino yude nengo moyweyo. Kopo no yude nengo moyweyo to dhi use Kenya ka. Kopo ni en VAT exempt to dhi bedo ni koro onge ushuru midhi chaje ni VAT, but the inputs mage ka to pod dhi mana bedo pod dhi kawo gi to transfer gi to the consumer ma locally ka. Kopo no transfer gi ne consumer ma locally ka pod idhi yudo ka ginie kata no bedo mani lose e Kenya ka to pod nengo ne ok dhi bedo moyweyo. I want to give an example. Kopo ni timo assembly mag motorcycles nikech jowa mang'eny e boda sector to gik products duto mag tiyogo for all those assemblies tikete ushuru to seche modhi seche modhi ouse cha tinyise ni ok onyal claim. En koro kok onyal claim to bech apiko ne modhi medo mondo mi dia boda cha mane nyiewo apiko ne maybe at 120,000 koro nyalo dhi yude at 125,000. Mano nyiso ni at the end of it mondo mi ng'ani ochak paro kata ne nyalo kawo apiko ni mondo ter kata Uganda, mondo ter kata Tanzania mondo compete in those market will be very very difficult. Koro an kang'iyo the finance bill as currently structured, the FCPM body nowacho ni there is no introduction of new tax bands mane dhi bede tax finance bill masani, lakini kako timo kode amene iye ka to nitie weche mang'eny moponde iye ma at the end of it ok en wach modwa mana nyiso oganda ni gini wamedo to at the end of it idhi chule kod idagi kod yie. Gin weche kaka mag seche moko ponde iye ma japiny seche moko kia mowinjo bed ni ging'eyo matut ahinya to kapok okale e od bura kacha. CP Evans. Mokwongo ing'eni kimedo kigolo transport mar tero niang' e kar processing mare, koro kigole zero rating titere exempt, manyiso niya at the end of it that transportation cost dhi medore nengo mar
sukari cha nikech onge ng'ama nyalo yie dhi lal nikech ja transport cha dhi medo beche. Kose medo beche to kambi be dhi medo beche by a certain margin. Kose medo beche by a certain margin, gini nyaka affect nengo mar sukari. Mano ing'e ni gik moko mawacho ni mago gik ma opondo in terms of the finance bill, kaka ne gi structure to ne ok ginyalo wache n'oganda ni magi gik ma kakwa golo kama to waketo kama to nyalo hinyo. Koro there must have been a good public participation magi nyiso jowa ayanga ni ma wagolo kat watere kategori makama. Asenyisi ni nengo mar apiko is likely to increase. Gik machalo kaka packaging nidwa gima kata mana majan nidwa golo packages mage from zero rated to gine ng'eni majani en gimoro ma basic ma ng'ato ka ng'ato tiyo godo kata ng'at ma income ne ni very low. Koro mage gik ma king'iyo gi within that list gimomiyo the institution mar Institute of Certified Public Accountant ne advice ni kaber to gigo duto kane pok okalgi to nonego gibed reviewed gibed sent back to awinjo ni nitiere supplementary kama ginyalo bedo factored in. Erokamano Joyce. Kodhi mbele kapod wantiere mane wechego mago mag seche moko kata jogo ma